Pod en pek ne jotuo yudo thieth gi okumba mar SHA e osiptende manie kor gwenge mag ji giwegi e bwo riwruok mar RUPA bang' osiptendego ng'anyo tiyo gi okumbano ka bandho gopegi ma sirikal pod nigo. E thuolono, jakom mar okumba mar thieth mar SHA bende noromo kod riwruoge mag ute thieth mar lalruok e wi sekta mar thieth kod okumbano. Judith Omondi miyowa ler. E kar thieth ma Juja Modan e kaunti ma Kiambu, warado kod mama mayach ma obiro mar yudo konyruok ka. SHA ok tiye kar thieth ma olimoni kaluwore gi ng'anyo mar ute thieth manie bwo riwruok mar Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya. Kata kamano, nikech ngimane kod mar nyathi mani kama rach, irwake mar yudo thieth. Nilikuwa nyumbani alafu nikakuwa na emergency, kabidi nimeenda hosi. Mambo na SHA, it is not working in private hospital as from yesterday. It inconvenience juu sasa kama mtu ndiye alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndiye alikuwa anategemea mwaka mzima, ameambiwa akilipia mwaka mzima hata lipia an extra. Kwan mar jotuo malimo kar thieth ni kawuono dok piny e odiochieng' ma SHA tiyo gi rwako jotuo ma hao 70, kwan ma odok piny nyaka matin ne 20. We had given a 2 weeks notice that we would decline to receive SHA cards because SHA is not limiting their payments the way they are supposed to do. Ma en odiochieng' mar 2 mar ng'anyo mar riwruok mar RUFA ne jotuo mag SHA. Moko kuom chung' maggi oriwo bandho chudo mag NHIF mani piny mar milion 10 mane osing kod jatend piny William Ruto dweche 4 ma okalo, singo ma jakom mar RUFA koni ne oketie budget ma higani, kata kamano pok ochop kare. President directed that for claims less than 10 million shillings, there should be immediate settlement. And we are aware that the Treasury had allocated 5.3 billion Kenya shillings. These facilities, we would like their immediate reinstatement. Kakoro gidwaro mondo migao mar thieth omany yo mar winjo ywak gi. In the event where there is a disagreement, the law provides that there is a dispute resolution tribunal. No Kenyan is being turned away. This discussion between hospitals has been going on for the whole of this year. But we are optimistic that a permanent solution to this financial crisis will be found without further delay. Ma biro e kinde ma jakom mar SHA Dr. Abdi Mohamed to bagoromo kod moko kuom riwruoge mag ute thieth kama oriwo Kenya Association of Private Hospitals (CAF) kaachiel gi Kenya Healthcare Federation (KHF). E romoni gitwak ewi kaka gibiro tiyo ko pogruok manie kindgi, bero okumba mar thieth ne jotije piny owacho kaachiel gi yore mag tieko mibadhi ma okwako okumba mar thieth mar SHA. E chak higani, riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi kama oriwo mag Lamu bende ne obago ng'anyo mane otieki bang' jatend piny William Ruto chiwo singo mar chulo gope mag NHIF mane ni piny mar milion 10 kama moko to ne ibiro rangi matut kapok ochul. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge ariyo chwalo bure doho mar dwaro ratiro ne familia maromo 21 manowito